counties. Erokamano Cleophas, iwinja maber? Awinji makare. Apani ma en achiel kuom gima osetheko kabisa ni county assemblies mekwa ok nyal tiyo maber ahinya nikech gionge gi teko ewi pesa. Nyaka gidhi gigo chong gi piny ne gavana to samoro pesa gilewo. Koro apani en achiel kuom gik manyicha ne kata jakom Amollo Odinga osebedo ka push. Nitie ripode mang'eny kata higa mokadho ripot mar maendeleo institute kane otimo analysis bende noyudo ni mane achiel kuom gik mamon assemblies watiyo. Koro en gima ber mondo assemblies obed in control nikech gin monego gi oversight governor to ok inyal oversight effectively ng'ama kendo emesiko ikwayo. Iparo ni en okang' moro makare e higni mosekalo osebedo kanyo kiseyo kata od bura ni nitiere lwedo mar executive. Bende iparo ni ma dhi bedo mopogore gi counties, lwet governor pod ok wadhi neno e assembly kae koso nego gichung' kendgi nade? Koro lwet governor to kapani pod to nyaka ne ane kanyo to obiro dokie piny matin. Ing'eni governor en ng'ama tekone ng'eny, budget ne bende duong', ofuke duong'. Jo Nigeria nyalo wacho ni he has both the yam and the knife. En gi budho to bende en mana gi pala minya ng'ade. Koro lwete osebet ka nitie county assemblies mang'eny iyudo ka ok nyal bet gi thochgi mar oversight governor, especially individual MCAs, nikech governor no ma samoro kiwero to inyalo dok dala gi 10,000 moro nikech governor nitie gi marupurupu mang'eny ma lwete nyalo chope. Governor bende nyalo influence gik mitimo e gweng'i ka assembly yom. Koro however sani koro speaker biro bedo gi teko moro kanyo manyocha ne onge go. Ting'eni gigi wamedo tego gi mos kaka piny dhi nyaka ne wachak devolution 2010 imedo tegi gi higa ka higa. Koro ma kendo en achiel kendo mar okang' ma koro wakawo ka bill ni pass Senate ose approve to koro tiende ni hombruok ma onego bed ni assembly dhi hombreko gi governor odok piny nikech budget gi to biro directly koa from exchequer. Ka Senate ose approve allocation mic gi equitable share to gin koro ibiro mana orgi directly. Koro aneno ni maendi bende biro miyo speaker biro medo ne speaker mbi gi chir ma ka gimoro dhi marach to en gi jo assembly ok obagni kuom luongo governor mondo olosi.